Aye. 100% transition en ni wan gi nyithindo manoyudo max 100, 150, 120. Inyalo yudo ka samoro gimomiyo nonwang'o max matin no en ni dala mowuoke kodhi skul. Iyudo ka ne onge gik moket mabecho mag somo, manyido kata ka buge moko noonge go, seche moko mana kata taya monyalo somo go motimogo gi revision be noonge godo. But en nyathi mariek ma samoro kodhi kama koro onyalo yude gik moket makare mag somo, to onyalo somo kendo chako kadhi. Iyudo ka norem kaluwore mana gi chandruok ma samoro njokale ma omiyo ne ok oyudo max maber. Koro ok wanyal ng'ado bura ni gite nyaka gidhi mana technical school, but onego bed ni wang'iyo background to nyathini ang'o ma nomiyo ne ok okalo penj. Koyud ka ne en chandruok madala, nikech kaka wuoyo ni asebedo ka awacho na tie kor gweng', nitiere kuonde moko ma kata kom ma nyathi nyalo bede ka somo onge. En ng'ama chiewo to wuok dhi skul ma samoro kata mana buk nyawadgi moro ema konyego kata kalam. To nyithindo aina gi nitie kuonde moko ketgie ma koro gin e boarding school, to ginyalo dhi maber miyud ka samoro nyathi moro nwang'o max 150 no, inyalo po ka koro kotimo penj mar klas 12 to owuok ni kata mana gi B- kata B+ kata mana C+, manyalo miyo chako dhi e ngadhi mamalo mar somo. To mar ariyo bende pod ok wanyal pingo kata kwero ni ok wanyal tero gi e technical school ma koro nitie around. Kendo agoero kamano ne paro manobiro mondo ne ger these institutions e kor gwenge manyalo miyo ng'ato nyalo somo gimaro monyalo chako timo kodhi mbele. But chandruok montie go e migawo mar somo kaendi ma bende waseneno, iyudo ka these technical schools mancho ger e kor gwenge kae, be kichako idhi tiyudo ka samoro pok gibedo equipped in a way ma giikre ne transition. Iyudo ka nyathi kodhi kanyo tiyudo ka tools onge kanyo. Iyudo ka the whole institute omi jopuonj matin ma ok nyal tieko kata ok nyal puonjo subjects kata mana practicals monego bed ni timo. Koro aparo ni sekta mar somo pod nitie gi rem mang'eny monego bed ni ka wawuoye, to en gima wayawe malach, kendo dwa ni sirikal okawe okete obed namba 1 kuom gik monego bed nong'iyo e migawo matimore Kenya ka. Kech kilimo institute ma kod siemo ni, wan kod gi kor gwengewa. Kidhi kanyo kata sani ibedo ka nyithindo nitie skul but gibedo piny oko, nikech ang'o, jopuonj gin 3 kata 4 to gik monego puonji courses ng'eny. Iyudo kokon nyithindogi ni nitiere gik moko minyalo tim online. Nyathini dalagi kowuok kata simu ok onyal bedogo, oonge internet, oonge stima, to en timiye gik monego tim online, modhi somo online. Koro do gik mang'eny pod ok oket, migawo mang'eny pod ok oikore e migawo kwa mar somo ni. Koro an akwayo mana piny owacho ni mochung' ne weche mag somo ni ging'iyane kaka wanyalo kawo pachowa mondo waketie migawo gi. Kidhi e pinje maoko tibo yudo ka migawo mar somo omi 70 or 80% kuom facilities magidwa ni mondo gibedgo, ma koro 20 or 30% ema samoro nyalo koso, ma mano tinyalo timo kaka in. To kibiro Kenya ka tiyudo ka for example ne wantiere gi this new curriculum CBC. Iyudo ka onge classroom mar nyithindogi, onge materials moket na nyithindogi. Joma donje form 1 gi idhi yudo ka boarding opong' ma samoro nyithindo moko onge kata mana kitanda. Koro kata ka wawacho 100% transition, to kuonde mag somo gi be pok waiko manyalo kawo 100% transition. Koro aparo ni kata wawuo mana ndalo 2-3 to gima nyaka watim ni nyaka wadog back to that docket mondo minister mar education onyiswa mpango magin go gi pesa magitengo mondo wang'e to wachako gi skunde adi, tang'o modhi upgrade mondo mi higa manyien kik wachako bed gi chandruok machalo montiere godo sani. Erokamano ahinya, mano paro maliw kawuok kuom jalony weche mag somo bende wamedo twak godo sani kapok akawo kata yweyo masani nitiere paro mapod medo donjo kar ka. Ang'e ni sa ochopo mano ka wantiere sani ka onego bed ni warango yweyowa kata wakawo